machielo bula kamna ka adhir Mbogo kanye skund sekondar ma Kanyawange kaunti ma Migori. Akini un bende guntiere gi chenro mabendu useiko kata useloso gi jonyuola mano mar kelo kata mana kaka Mr. Jojo pio na nyiswa ni jamni kele sikul. Akini Mr. Bula awacho ni Mr. Mbogo indi wach nango kotenre kod okang' makamano. Wasebedo ka watimo kamano kuom higni mang'eny. Jonyuol manyalo yudo cham ma watiyogo e school kelo kendo kata mana services. We also offer services. For example, janyuol masani wang'o kombe e school ka en parent Kanyawanga ka. Koro pesa makoro onego beni chule nitiere percentage ma wang'ado wakete fees to moro matin be wamiye mondo odhi okonyre go dala. Koro mano en program ma wasebedo ka watiyogo. To all in all, Sharon, ber ka ji te ong'eyo ni principals nigi chandruok maduong' nikech pesa ma wan go e school ok rom. Pesa ma wan go e school ok rom nikech fees kaka ne oket mondo chul ne onego beni sani ne osebedo reviewed mobedo e kiwango moro makoro nyalo lingana gi the current cost of commodities masani. Koro ema kelo problem temo miyo koro wan be koro wadonje weche giendi mondo otem bridge the gap ma wanyalo survive go e school kaendi. Ero kamana inyaka pod mana an iri Mr. Mbogo kintiere e skund sekondar ma Kanyawange kaunti ma Migori kanya. Keni pesa bendo sechwal nun kichaneno ka undu to te Mr. Dickens, Jacobin, bende gi George bendo ywa kaluore koda chiedhe nade mano mar omenda. Bende se yudo pesa ma bende piny owacho chwalo ni skunde. Pesa negise oro. Pesa no se biro to pesa obiro ka circular monego beni watiyo godo, the schedule more godo poko chopo. Koro kaka en sani ok wanyang'e ni en percentage adi. But wachore ni gi oro 25% ma pod warito 50% monego beni oro mar tamni. To Sharon, adwa wacho niya, ineno pesa ma sirikal oro ni. Pesa ni en pesa mane olosi iga 2014. Gi task force moro mane otelne gi ng'ato ni Assistant Minister mar Education cha iluongo ni ng'awa. Mane giwuotho in all the 47 counties. Magi ng'eyo kaka the cost of living and magi calculate the amount of money monego chule school. Koro bang' mano nonego beni bang' higni ariyo ka higni ariyo fees ni ne bedo reviewed. Koro up to now that review ne poko tim, which means ni imiyowa pesa mane onego beni imiyowa 2014. Janyuol be chulo pesa mane onego beni gichulo 2014. To the cost of living osemedore. Emomiyo pesa michulo sani en pesa ma ok rom. Koro wan kaka jotelo mag school watimo gimiluongo ni first things first. Gima important ing'iyo ni be nyithindo chiemo, be nyithindo ochul, be nyithindo chiemo, be nyithindo opuonji. Mano e gima e priority marwa nikech pesa mantie ok nyaromo gik mwadwa ni watim te. Ero kuma ina nyama keni Mr. Mbogo podu rito pok kakubro bedo kupogo omenda museyude. Wacho ni seyudo kwana tamalo 25 mano mar omenda, pok mar omenda mabendi chiwo kod piny owacho. Keni podi rito kaka ibro bedi kipoge koso kaka jatend japuonj ibro bedo kitimo budget ni wuona.
Inyisowa wachore ilieki ni en 25%, to kaka pressure mar demand en e sikundegi ok dikel pesa telengo, nikech pesa kodonjo to ji te ong'eye kaendi ma odonjo ni ichulo msara, ka ntiere suppliers moko matin ka in gi pesa be ichulo, koro pesa to kan en kaka odonjo ni to tiyo kendo osebedo kotiyo nyaka nodonji. Erokamano ahinya. Jojo Pio kintiere kaunti ma Kisumu.